Kungea ni anonere buwe mzuzum kapita achungi chama mari nyambita chwade ginyundo. Achungi chama mari nyambita chwade ginyundo. Minu se chung chama mari women representative. Lakini wangi achungi chama mari nyambita chwade ginyundo Blue Tendo Center. Kendo sani achungi ne jopeng. Jopeng wadwa ni munda deal go kabisa joboda boda. Joboda Winji malere. Joboda boda Duto Teee jopeng. Teacher ngwen. Manu polisi me kama wana send. Teacher ngwen. Manu ni monda mi jo. Yani Thursday yok teacher ngwen. Thursday. Teacher ngwen. Abiria mora. Manu wa Apiko. Oido nono. Hey. Abiria mora yani je wuth mora manu wa Apiko. No. Oido nono. No. Teacher ngwen. Manu namba di. Number 10. Manu namba di. Number 10. Namba 2. Hey. Chieng Jumapili. Number 2. Jo boda Teee. Okidida Apiko ki pesa. Hey. Idhi makumi dine. Tikono ma wuon pancha madino kanyo no ni dina. Dini. To kodhi ukaw pesa KTM gi KCB. Godhiambo. Hey. Mara dek. Iwinjo maler? Awinji maler. Mara dek. Hey. Apiko ok luoki. Chieng wuok tich. Kech wuok tich luok Apiko kisirani ya sabato tinya luok Apiko kisirani. Ok luoki. Magi ng'eni polisi mara madwa ni monda usi makadonjo kaya 2022. Kadwa adhi monda adhi ati. Adwa ni adhi ati ne jo boda makare maber kabisa. Hey. Mara matene polisi mara bi. Bas mara bi. Jo boda Teee ok luok re tich ariyo. Hey. Onge luok tich. Tich ariyo onge luok. Mano polisi mara madwa na ina ang'o nyalo kone jopiny kuom chama michung bende. Kadanga koni jopiny gima danga wachi mbele na. Sama wuoyo ka chung mbele na. Gima danga koni jopiny kaka an mama dhi dwaro president. Osumo dhi tiyo wena. Atiyo awene yang yiero gotim. Ati yangi ni dhiye nomination gotim. Ichungi chama mare. Achungi chama mare ex-Japan. Luthe dongo. Mane chama machungo. Koro chama machungo ni. An nyok adwar mang'eny ni awuond jopiny nasingo dhoga. Nyase kawo ndege ma wuok adhi piny mar Canada. Piny mar Canada gima nyadhi omo. Nyo chalo kama. Joramba nyo ywakna. Dhano manie bar kunde motuo manamo. Dhano ywakne sit picha okanyal wuondo joramba na biro kunyo negi yawa biro timore gi nade. Abiro kawo jukumu mara. Chieng wuok tich ang'wen na mibiro gol ka ibiro ter ramba. Hallelujah. Omera ing'eni jatelo wuoyo. Na migolo ka itero ramba. Chieng tich ang'wen mano polisi mari mokwongo. Mara ariyo. Migosi paka gi jaduong' wuon pargi Konslata guok nyo ywak na malich nigi rita mudho ndalo mang'eny to gima timore ni mon mane udi tie ng'iewo omena onge choko mibane guogi giwacho ni gibiro we rito ka onge gimoro amora koro ne guogi yani wacho ni dala michame omena pile ka pile guogi ywak siling 1000 gi siling 100 midhi golego bene ot kiny mar ariyo we baba us polisi ibiro oro na siling 1000 microphone Ima mana microphone. Ne an gi mang'eny jowadwa. Wuoyo ka USA. Ya winjo kichungi chama mar ilere. Mar chung ne joma mine. Mar chuma. Sani. Chuma liet pa. Ochiek sipidi. Chuma. An kaka chung. An joma mine madadilgo. Ing'e ni sani wadhi e yiero mar 2022. Be okagombo na land ne ng'ato. Okilandi. Awacha. Okilandi. An kaka sani koro wachimo yiero ni agombo niya. Ang'eyo ni lek ma Figo Mindreta ne goro dhi yiero minister Migori County mar Wakeini. Hallelujah. Amen. Be okagombo na land nang'o? Ne ng'ato. Ing'ama dhako kuponi ing'ama pek. Dwecho chiko kitiek gi mako ich. Hey. Dwecho ang'wen gi nus sesenyuol. In gi nyathi tieni. Sani nyaka linda baba sikelo. Linda mama, linda baba nitie. Nyocha serikal